Mano wach ma ok ber ahinya. Atimo mos ahinya ne min nyathi kendo ubed abeda gi chir wechego Nyasaye dhi loso mbele. To machielo ok awinjo penjo mar ariyo no inyalo nuoyo na go matin. Jodongo, mano penjo mar jodongo ka en kanyo ni jodongo kod nyithindo iwacho ni en gima iwacho ka ni nyathi oduok lwete bang'e kosebedo ng'ama ng'ongo. Penjo moro odonjo kar ka kawacho ni janyuol nyalo bedo ni opidho nyithindo 10 koseti nyithindo 10 gi ok derit janyuol achiel ni kama gintiere mabiro nikech piem. E kinde ma magi timore ikono joma tindo ang'o kaka onego bed ni irito joma dongo e kinde ma koro giti ma gintiere e kindwa kaka oganda. Magi nyalo bedo kwerewa, deyewa, moko bende gin jonyuolwa. Erokamano ahinya Cleophas. Chutho ibiro yudo ka wach miwachono en adieri ni nyithindo 10 ok nyal rito janyuol achiel kata ariyo mosebedo ka ritogi pile ka pile. Ibiro yudo ka janyuol ni nyalo dhi e okang' mamalo, nyalo tiyo day and night mondo mi oyud ne nyithinde ngima maber. To bang' nyithinde yudo ngima maber, ibiro yudo ka nyithindo gi bedo gi gima iluongo ni piem. Piem ma ng'ani wacho ni an ng'ane monego bed ni ne miyo mama, an ng'ane monego bed ni ne miyo dana, ng'ane monego bed ni ne miyo kwara. Not knowing ni jogi eki sama ne pod gin gi teko, ne gitiyo gi energy gi te ma gimiyou gima iluongo ni gimiyou gima unyalo bedo kutimo. Yani gimiyou somo, usomo ma kendo sani un ji ma inyalo kwan e society. To mineu ma ochandre kodu kata wuoneu mochandre kodu to sani koro gin gisebedo jok madongo ma koro ok nyal yudo yuto moro amora. To adier nyalo bedo ni tek gi nyithindo to ok nyal bedo te. Iyudo ka samoro nyathi moro nyalo bedo ni ni maber to moro nyalo bedo ni ni ma ok ber ahinya. To en kwayo ni mondo u coordinate kaka nyithindo. Ma emomiyo nyithindo onego bed gi gimiluongo ni togetherness. Ineno togetherness ni biro miyowa wabedo kwang'eyo ni adier mama ne ni marach, onego bed ni wang'iyo ne gini kata gini. Baba ne ni marach, onego bed ni wang'iyo ne gini kata gini. Koro iyudo ka sama uwuoyo kaka joka ng'ato to koro onge piem mabedo. Gimoro amora bedo ka dhi e yo makare. Ma kata jonyuolwa iluongo ni koro gimiyowa blessing. Nikech awinjo ka ng'ato wacho kanyo, jawinjo wa moro owacho kanyo endo ni jonyuol kuong'o nyithindo. Gimomiyo kuong' ni biro nikech in samoro janyuolni onindo kech dala to in to ichiemo kendo iyieng'. Adier matin miyudo ni ang'o mamoni pogo gi janyuolni mondo kik ket iluongo nang'o chuny malit kuom janyuol. Chuny malit ne mamiyo janyuol wacho ni ooyo kamae kaka nyuol to weuru. Iwinjo ka samoro jonyuol nyalo wacho wach malit ma kata in kiwinjo nyathi to iwinjo mana ka chunyi wacho ni ooyo mama to chwanyore kata baba to chwanyore. Koro akwayo nyithindo mapod nigi jonyuolgi kapod ngima.